Gwenge ma geno ma Nyanza chwalo klepe ariyo tuke adhula mag lig maduong' e pacho kae season mabiro pod ni kare kinde ma Migori Youth kaachiel gi MOFA manyo tiko mar donjo e ligno. MOFA magoyo tach e gwenge ma Othoro nyaka sani omako thuolo mar adek e chung' mar klepe gi points 41 tok tugo tuke 22. MOFA biro bedo wendo mar 3K FC chieng' Jumapil. Kan loso gi Ramogi TV, kocha mar MOFA Charles Bruno lero ni gitugo achiel tok wadgi kendo mor ok bi pong'o chunygi ma wigi wil gi ting' ma gin godo. Komachielo klab ma Migori Youth FC mako thuolo mar ariyo chung' mar klepe ligno ma piny mar NSL biro rakore gi Soyo United chieng' Jumapil. After a game on Saturday, of course, the focus is always on the next game, and that one is against 3K, another good side, another good test. So I think we started preparation yesterday, and we're keeping up with that. And yeah, we will. We just want to be ready by the time we get to Sunday. We know what to expect at 3K. My objective with my staff is to prepare the boys. We know the environment you're going to expect, but I know it's going to be a good football match between the two good sides, two competitive sides. Everyone is fighting for something, so I know we just need to focus on what is ahead.